Erokamano ahinya mheshimiwa kuom yudo thuolo mar loso koda. Ok ang'e ni in gi weche mage madito ma inyalo nyiso jogo maneno Ramogi TV odhiambo ma kawuono e rameny piny minyalo menya ahinya kotende kod weche mag Ndhiwa, kotudre gi weche mag CDF gi weche mag somo, nikech ting' mar CDF osebedo ka kelo ywaruok e kindu kata mana gi doho ma pacho kama doho ma malo mogik miluongo ni Supreme Court nowacho ni adieri hie to omenda mar CDF ni to kowinjo bed ni bedo. Nikech ok gitim representation ma jopiny, ok ging'e gima timore. Ing'e ni CDF en mana nukta ariyo gi nus ewi mia e pesa ma sirikal ma Kenya yudo. Thin kabisa. Tiyudo ni en masani otiyo matek ma kok ogole kaka ogole to nyithindo onur dala te. So it's very important. An gima nyalo wacho, especially ne joga ma Ndhiwa. Ang'eyo ni nyithindo oluongi e skunde moko mopogore. Moko luong Maseno, moko luong Yala e national schools. Ka gik moko odhi matek, koro ji meko choices. Akwayo nyithindewa kopo ni iyudo A, B kata B minus to luongi e skunde ma oko go. Skunde wa mandhiwa mag secondary. Podi nyalo mana konyi midhi e university. Nikech skunde go an kod gi girapo maber, abro wuoyo kod gi giriti ti chak skul ka pesa biro to achul gi. To skunde ma oko mag nationals go to ok winji. Idhi tiriembi tiduogo dala kendo iyudo ka koro absenteeism ng'eny ma nyathi is performing poorly. Koro akwayo en a tough nut, to akwayo ni kopo ni inyalo yie mondo idhi e local school kata iyudo mana A, we'll make sure ni ok oriembi e school. Kata kadhi awuon abiro dhi ma make sure ni in ibed kanyo mondo isom. Koro mano is a general appeal. Okoyot ne jonyuol, okoyot ne nyathi moluong Maseno, okoyot, lakini nitiere kamoro ma nyaka koro i decide mondo ilosi gima nyalo konyi. Koro mana appeal maketo ne nyithindewa. Nyithindo manyocho matin kabisa mwadhi kawo pesa manywa yudo ni ok te. Mago to biro yudo checks gi next week.